Rika imbi chwalo pachi ka wadhi mbele. A democracy ma function ma tiyo maber otesego ideally onego bed ni chopo kate Kenya kaendi 2 or 3 days to the day ma election dhi timore. Awacho kamano nang'o? Reason momiyo awacho kamano en ni in Africa kaendi, ok kata Kenya kende, Africa, kwelo mar kura ni malo kabisa. And kwelo mar kura nieri itayo gi joma nie telo, particularly the executive. But kaduogo kumidwa wacho, kumichako godo penjo ayieko, preparedness mar IEBC etayo yiero mabiro tarik 9 next month. En nang'o? IEBC as a commission an gi geno ni oikore. But ntiere individual commissioners moero man gi mila e commission no. Juliana mineno ka wuoyo kanyo endo. The first time mane ballot papers obiro kaendi, no wacho ni negikia ni ballot papers biro. That was around 7th July. Then 7th July yes. chieng' no. No wacho publicly in camera no kia ni ballot papers ne biro. Sani to koro opuoyore ni IEBC oikore. Manga manigi mila okonego bede commission no. Amana kama nanya kwa Ramogi jang mana kakineno wachno mar ombulu kata otese mag ombulu donje pacho kae makoro watu wake gisane kalure ni kambende apenju kachacha ni IEBC ne wacho